Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni MCAs obwogo mar biro ng'anyo twak mag ute bura ma county kaponi piny owacho koketo omenda mar Ward Development Fund e chik kachiel gi medo gi osara bende. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, MCAs bende oriembo jagoro mongirore migawo mar telo mag gwenge miluongo ni Teresia Mbaika mane oyuoro e romo margi e romo mar KICC. E kar romo maduong' mar KICC, MCAs mauke counties 47 ochung' kar tiendgi kendo nyiso ayanga ichwang' margi ewi kaka piny owacho osebedo ka tayo dwaro margi. MCAs power! E yor nyalhodia, jotelogo ochwalo dwaro 6 madito ne piny owacho kendo bwogo mar ng'anyo ne tije mag od bura mag counties poni dwaro makamago koketie tim e bwo ndalo 14 mabiro. Unless the above stated resolutions, being number 1 to 6, are considered within the next 14 days of their adoption, it is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn indefinitely on the first official assembly sitting after the expiry of 14 days. Kaluwore gi romo makawuono, MCAs dwaro mondo pok mar omenda mar Ward Development Fund oketie pen chik kendo obed atamalo 40 mar budget mag sirikal mag counties. Wadwaro ni pesa mar Ward Development Fund obed anchored e constitution. Nikech ene dongruok ma japiny dwaro momiyo yierwa. Ji duto te, obed MP, obed women rep, obed president, obed governor, nigi fund. To MCA mabe oyier kuom ji 6 gi bang' higni 5 to onge gi fund kata achiel. Nang'o? MCAs lero ni keto omenda makamano e pen chik dhi konyo e chenro maneno ni wards duto oyudo dongruok maromre. Ward fund is a very serious affair because kineno kata mna MPs, they can criticize the president because they have CDF. Whether the president support them, it is inscribed within the law, ni CDF no ginyalo kelo godo development e gwengi. One kaka MCAs, we don't have ward fund. It therefore means ni you cannot even criticize, because if you criticize, development ok kele gwengi. Apart from weche mag misara, wach maduong' mwakele en wach mar ward fund. Ni ward ka ward e county Kenya ka nyaka bed gi gimiluongo ni ward fund. Kaka constituencies nigi NGCDF, wambe wakwayo kaka MCAs ni wabed gi ward fund. Kendo proposal mwaketo kaka wajumbe matendo ni atamalo 40 mar budget mar county mora mora of the year ward fund. Kendo wacho gi dwol maduong' ni mae madhi konyo jowa weche dongruok. MCAs bende oko pando ichwang' margi ne dwol mochung' ne chano osara mag jotij piny owacho SRC magi wacho ni osebedo ka duoko osara margi piny kinde ka kinde. Ewi mano, MCAs opwodho ni osara margi nyaka ngesi ka dwaro margi en ni ochul gi osara madirom gi atamalo 49 mar osara ma ichulo governors. That our salary as minimum here about the basic should be 49% of the governor's salary. Riwruok mar ute bura mag counties mong'ere kaka CAF bende oyudore e kom maliet bang' MCAs podho gi dwol achiel mondo keth riwruok makamano magi wacho ni osereme tich mare mar kedo ne dwachgi. Kirango riwruok ma jopuonj otel kod jopuonj wetegi. Kirango riwruok kata ma jo Kenya Power otel gi Kenya Power wadgi. Omiyo wan kaka MCAs wadwaro ni riwruok marwa matete hakis okel lweny mondo CAF. Kaka yo margi ne piny owacho, jotelogo oriembo jagoro mongirore e migawo matelo mag gwenge Teresia Mbaika mane oyuoro e romono ka giwacho ni gidwaro mana jalup jatend piny Rigathi Gachagua. MCAs mapacho kae oloso kod dwol achiel motegno ka giwacho ni kinde oseromo mar keto omenda mar Ward Development Fund e pen chik kaka yo maber mar miyo MCAs teko mar chwalo dongruok e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi.